Otieno makawuono e chenro mar mine wacho wantiere koda sigana ma in koda an owinjo bedni wawinjo kendo wakaw puonj mawuoke. Mano kanyero kowuok kuom miyo miluongo ni Faith Omolo, miyo mar nyithindo 4 ma bende nomak kendo twe e piny mar Malaysia to kane yude koda yedhe mamero ji. Bende ong'eyo ni entiere kodo yedhego, bende nong'eyo gima ne otimo e kinde ma bende nowuok pacho kendie kodhi manyo omenda kata ngima maber ne nyithinde e pinje ma oko. Oyie mar loso kodwa kawuono kendo bobedo kode bang'e kae e chenro mar mine wacho. Kata kamano gisani magi e weche mawamiyo pek. Watu wa hapa wanataka administrative units. Migori County in the whole of Nyanza ndio kitinda mimba. I was in Parliament engaging the leadership of Parliament on the need for us to get enough resources to allow us to operationalize these administrative units. Jotelo mopogore dwaro ni piny owacho keto kenge mondo apise sub counties manyien ochak tiyo kata bed ni sirkal ywago nok mar omenda. Customers wetu wasija wakawa na wasiwasi wowote kwa sababu sisi tu hatuna uoga wote, tuna comply. Now we have been complying, sio ati kusema ati ni kucomply, tuna comply. Isipokuwa ni vile hatuelewi kwa nini mambo mengine yanaendelea. Geche mag Super Metro mane okumne tiyo kawuono timnegi peksen eng'iyo chal margi mar tich. Huu uwanja tulipatiwa na Kanjo 2007. Stakabadhi niko nazo. Uwanja ulikuwa wetu kwanza, ulikuwa ule, lakini waliokuwa mahakamani, waliokuwa mamlakani wakati huo wakabadilisha, wakatupatia document turithi huu. Sasa huu uwanja ndio wetu. With Ario Magjodak ma Jericho bore Nairobi, laro lo magiduto giwacho ni sirkal nomiyogi. Wuon lo en ng'a? Machiegni weche manyien mago mag oimore. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Par bende ni wechegi iyudo kokalo e mbui marwa mar Facebook kanyakla kod YouTube e Ramogi TV, ka ote magi bende warwako e lai marwa ma ote machok ma en 23600. Achiedh nado kwako chenro mag apise manyien mag tend loch nanga chako tich ka jotelo mathoth dwani sirkal oneni gi chako tich kato bedo ni sirkal to ywago nok mar omenda. Chenro mar sirkal mar neno ni sub counties duto manyien ma yando yangi chako tich e hik omenda mag 2025 2024 ochung kaluwore kod onge mar omenda kodong mana thuolo machuok to hik omenda ni rumo mano dwe mar 6 higani. Jotelo ma kaunti ma Migori onyiso sirkal mondo neni apise manyien go ochako tich mondo jopiny oyud chenro machiegni kodgi. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kata kamano lero ni pod gimanyo mwandu mar neno ni apise manyien go duto tiyo. Watu wa hapa wanataka administrative units. Migori County in the whole of Nyanza ndio kitinda mimba in terms of counties. Sisi tulikatwa tukitoka Homa Bay. Homa Bay ilikuwa South Nyanza County ama South Nyanza District headquarters, tukapata Migori District. Na Homa Bay vile vile kabla tupate South Nyanza tulikuwa Southern Nyanza ambayo Kisi ilikuwa ndani yake. Kwa hivyo kwa mpango ya structures of the national government tumekuwa nyuma kabisa. Tulikuwa na challenge ya ku create new administrative units, and we gazetted a number of administrative units, not just in Migori County but across the country. If you are keen, early this week I was in Parliament engaging the leadership of Parliament on the need for us to get enough resources to allow us to operationalize these administrative units. And we have the commitment from Parliament, and I would want to plead with the members of Parliament present here, as well as the Senator, to support that process so that we have adequate resources that would allow us to operationalize all these administrative units so that we make it easy for Kenyans to access government services. Kapodwan mane county noto governor ma Migori Ochila yako kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ne riwruok e kendo gai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto nyago lemo kendo kelo dongruok e gwenge makaluo. Magi oyange romo mar dongruok e skul primar mar Okere e sub county ma Kuria West. Jafwambo maro e county ma Migori Jojuma nigi mathoth.
Gavana ma Migori Ochilo Ayako, jagoro maduong', e migawono marite pacho kae Dr. Raymond Omolo, kod jotelo mamoko ma oriko ne wuoyo e skul praimar no mar Okere e sub-county ma Kuria West, kama ne gichopo e nyasi mar choko ne grube mag mine. Ne wane piny owacho malo, piny owacho mar kaunti kod jotelogo moyier duto e kaunti ma Migori nyaka koro nywak lwedo e cholo chenro mag dongruok e kaunti ma Migori. Hawa viongozi wametuonyesha mfano mzuri. Tunataka viongozi wafanye kwa ukaribu ndio wananchi wapate maendeleo. Mmoja ambaye amefanya kwa nchi yetu, ametupea amani kwa kumleta yule baba ambaye alikuwa ni opposition. Negi waniruok bende nyaka sani koro bedo e kind ogaino mar Raila Amolo Odinga kaachiel tend piny Kenya William Ruto koro chiwo lwasi maber mar chwalo dongruok e kaunti ma Migori kod Kenya duto. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa kwa mpango ya maendeleo. Kuna affordable housing hapo Mabera alianzisha. Leo hiyo nyumba imesimama, iko 97% complete. Na mambo ya masoko na gavana ameyazungumzia. Gavana ma Migori Ochilo Ayako ne opojo tend piny Kenya William Ruto kuom cholo chenro mag dongruok ma opogore e kaunti ma Migori. Wale watu wa chuki, wale wako mlimani, wale wako na serikali kila siku ama kila wakati wakisema Ruto aende nyumbani. Nyinyi mama, mukizaa mtoto ambayo ni 3 years, siapewe nafasi ya kuwe. Jagoro maduong' na migawono marite pacho kae Dr. Omolo ne owacho ni omor kod jotelo ma oyier e kaunti ma Migori nikech gisechako biro kamoro achiel mar siro chenro mag dongruok mag piny owacho malo kaachiel kod mar kaunti. Tulimaliza mambo ya uchaguzi. Tupatie viongozi nafasi watuhudumie. Na msikubali kama wananchi kama kuna viongozi wenye wanataka kuwagonganisha. Omolo wane piny owacho koro keto kenge mopogore maneno ni oganda oyudo chenrogo mag piny owacho e yo mayot, chenrogo ma oting'o kawo pande, ndikruok mar okumano mar thieth mabende ong'ere kaka SHA kod mamoko. E kinde nyasino mar solo mene grubego mag mine, jodak e gwego mag Kuria ne odhi nyime kod chiwo ywaggi ne piny owacho ni mondo koro ber weche mag arita kwe e tong'no mar kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok. Watu hawalali hapo, watu wanalia na kina mama wa eneo hiyo wanalia kabisa. Naomba wenzetu kutoka hiyo eneo tuwe watulivu, tusichukue sheria mkononi mwetu. Na tulikubaliana tutafuatilia utaratibu ili tukue na usalama mzuri kwa hiyo boda yetu na Narok County. Na kwa sasa kuna utulivu imepatikana. Tunataka we need to sustain, and that is why we have increased the number of security officers. There is a camp that was established. We had moved some of the officers from that camp. We will be bringing more officers to that camp. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kweth rawere moro mong'ere kaka Movement for Defense of Democracy koro chakayanga riwruok margi machiwo sir ne mosruok e kind jatend piny William Ruto kod ogai ma ODM Raila Odinga. Rowerego kata kamano dwaro mondo mi rowere thuolo mag tich e migepe kod bad migepe mag sirikal. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Ne en romo manyo kelo kanyachiel rawere mawuok e gwenge mopogore opogore. Romono nobag kod kweth moro mong'ere kaka Movement for Defense of Democracy kata MDD makoro wuok oko motegno ka gidwaro mondo mi rawere omi thuolo e migepe kod bad migepe mopogore opogore mag sirikal. The young people have their issues that they need captured. They need to be empowered. We need to see MDD leaders, people who sacrificed for this country, on the table. E kindego, rawerego wacho ni piny owacho nyaka keto kenge manyalo medo thuolo mag tich kod alwora makare ma tich ne rawere. Tengenezeni hao vijana pia environment ya kupata kitu wanaweza fanya. Tengenezeni environment hao vijana wapate biashara. Tengenezeni environment hao vijana wamesoma wako na kizungu nyingi wapate tenda kwa hizi counties na kwa national government. Mukienda hivi, mukikosa kufanya hivi, mimi nataka niwaambie ukweli. Mutaingia kwa kijiji itakuwa ni mbio. Kagiloso giwacho ni gisiro mosruok mar siasa e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kendo gichaka yanga riwruok mar rawere mabiro kelo kanyakla rawere manie sectors mopogore opogore ma ok odewo dhot ma ng'ato wuokie. A broad-based, progressive
national youth movement, which is hereby launched to reinforce the broad-based government and support the broad-based agenda being canvassed by Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellency President William Ruto through the recently signed MOU. Broadest sectors of youth behind the vision of the broad-based government by reaching out to all young people, professionals, working youth, the unemployed, students, intellectuals, rural youth, and young women. That work begins here and now. Rawerego omedo ni jotelo kod josiasa tiyo marach kod rawere chwalo lwenje mekgi mag siasa. Gino mamedo kelo pogruok e kind rawere, chal mabende ok chiw ranyisi makare. Wirani rawere ema kwan gini malo pachoka. Hao watu wanachukua advantage ya division yetu. Hao watu wanachukua advantage ya kutugawa. Iko vijana ambao wakipata nao viongozi. Mimi Gaucho kijana mwenzangu anaweza nipata nidunge hata kisu akifikiri Gaucho sasa pangwa. Wale wanajua na nasema hapa. Kama iko mali nimepangwa nitolewe leo mbele yao vijana. Mimi Gaucho ni vile tu nilitoka getu huko Mkuru coach hivi na mimi ni mkora na nikapata jina Raila napanga nayo kazi pole pole ni vile tu siku yangu ya kushikwa haijafika. Magiduto Timoreto Jatan Piny William Ruto timo lokruok ne lemo ma jagoro mongirore e migepe mopogore opogore chieng' tich ang'wen jumani. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Masawa e jumbe ariyo mabiro kuom thuolo mokwongo nyaka ne gikethre kod jalupne machon Rigathi Gachagua kendo riembo osiepe Gachagua e komiti mag od bura mamalo kod Senate. Limbe Ruto biro e kinde ma jodak ma Masawa osebedo katamo josiasa masiro Ruto wuoyo kendo goyo negi koko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, Ruto chano chako chenro mag dongruok e kinde limbe mare. Gino ma jonon siasa wacho ni en temo duoko jo Masawa kuome. Bende Limbe Ruto dhi loko pach jo Masawa. Dweche abich bang' loko ng'eye ne gwenge mag jo Masawa, Jatend Piny William Ruto chano dok e counties auchiel mag jo Masawa dwe manyien e limbe mare mar juma achiel. Ruto ma osebedo kaluorore e gwenge masiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga dhi timo limbe mare mokwongo e gwenge mag Masawa ma osebedo ka wach kode nyaka ne thich oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higa mokalo. Limbe Ruto ineno kod jonon siasa kaka okang' mar temo sero kendo jodak mag Masawa ma osebedo ka obalo kod sirikal mare nyaka ne gol oko Rigathi Gachagua. Bende limbe ma kamano dhi loko pach jo Masawa. Kura mar Masawa kaka some en kura moseamua. Gin giseamua no gidwa Ruto. Kado tim ang'o? Kado gerne kata kila ng'ato ndara mar dhahabu mar mula madhi e ode ok bilokre. Joka osetieko ni ng'ani tich osetamo. Gin gisewere gi ng'ani. To kendo kik wapar ni kuch Masawa cha inyalo pogi. Gin ka gisekawo direction achiel to mane kuma gidhi e Karombe. Koro kane kantiere pogruok moro madhi bet karo tim no tim nade ket jogi e pis mang'eny manade. Sani kaka Ruto osemakore gi jodito mopogore, Raila Odinga ni koni, Jo ni koni, Oparanya ni koni, mopogore opogore. Ruto chaka wuoth odhi Nyanza. Koya Nyanza odhi Coast Mombasa. Koya Coast odhi Western. Koya Western odhi Northeastern. Koya Northeastern odhi iluongo nango Ukambani Eastern, Lower Eastern and Upper Eastern. Mage kuma dhi sere kura. Jowa ma jo Central gi no sewe Ruto. Ne giwe Ruto chieng' mane Gachagua gol. Gionge gi Ruto. Ruto dhi Central en ketho saa gi pesa. Sama ne gichwanyore gi mane en jalupne Rigathi Gachagua, piny otuke Mount Kenya kendo jo Mount Kenya oyungni mana kagima giwuok e sirikand ni mano jopiny ok jok manie telo. To Gachagua bende osekawo opportunity no momedo poison Mount Kenya mang'eny. So mano nyiso ni eseche ka immediately ne ok onyal medo dhi Mount Kenya kamano nikech esechego kano medo dhi githuon to ne nyalo kelo koko mang'eny. Ting'eni president bende rito gino nyalo end up ni jomoko chako hinyore kanyo ticha kikete wi. Koro it was good mondo mi obed gi chien matin mondo gino kwe. Limbe Ruto biro e kinde ma Gachagua osegoyo tach dalane ma Wamunyoro kuom dweche mathoth kendo romo gi jopiny kod josiasa mag Masawa ka onyisogi mondo giwere kod tend William Ruto ka bende osingo mar chako duond bura mare manyien dwe mar 5 higani ma owacho ni dhi bedo od jo Masawa.
Josiasa motenore kod William Ruto bende oseyudore kama dinye kinde mokalo ka jopiny goyonegi koko kendo riembogi. Mae kelo penjo ni en kit rwak mane ma jomasawa dhi miyo William Ruto. Jomasawa biro miyo Ruto rwak mar ng'iye. Obiro dhi kacha kowuok ewi mtoka kama to joga ng'iye, ma kero biro, wawinji. Kotieko wacho gik mowachogo to jogo biro dhi. Jo Mount Kenya to ok bi kelo koko. Lakini gik midhi wach kanyo te nikech sifa moro nyowuok bende marach kuom jatend piny Kenya William Ruto ni en ng'ama riambo. Koro jo Mount Kenya dhi ling'a to giseka make their mind ni idwa wuondwa. Koro kati wacha dieri to gidhi nyiera ni mano miriambo. Kaeto kiny ni ne gigo te kosewachi ka gikete TikTok. Mane gima neno ka dhi timore. Kendo yeni gimoro kendo kuom jomasawa gini yeni ginyalo bet ni kata samoro gidich kodi. Koro buchi ne mok gibibire. Koro mana joma tin ma gidhi temo mobilize ema bodhi e buchego. To lakini nambni moko maneno akarwake ndalo manotimo campaign ka to kapar kodhi yudo. Gachagua kod kweth mare osebedo kasayo William Ruto kuom tero dongruok e gwenge mamoko mane okomiyo William Ruto ombulu e yiero mokalo kendo jwang'o gwenge mag masawa mane omiyo ombulu mohewo milion 4 e yiero maduong' mokalo. E limbe mare, Ruto chano yawo chenro mag dongruok kaka kongo apaya madhi e gweng Gachagua ma Madhira, tieko kongo apeni mag Mau Road kod chenro mamoko mag dongruok. An kaka nene drugini to serumo, kato yawo manade to ok biromo. Igin ndalo mane jomasawa balo gi uhuru. Ne gikonega ni wano kwa cham gandara. To Mau Road no en ndara maduong' kabisa e piny masawa Kenya. To jomasawa neno ni kata kandara oger to jito nindo kech, ok ochutogi. Gin maduong' negi en wach mar pesa mfuke. Koro kata uhuru negi nyiso ndalo cha. Ni kata ndara milosogi, ok wacham giga. To nineno kane ochopo chieng' yiero kuma ne uhuru wacho ni mondo gidhi cha nok gidhi. Nikech uchumi nosekethore. E kinde timo lokruok e sirikal mare jumani, Ruto ne odhi ataro kod geno mag ji mathoth bang' weyo jogoro mongirore mawuok e gwenge mag masawa e sirikal mare kendo medo gi lemo 2. Jonon siasa wacho ni William Ruto ne temo nyiso oganda jomasawa ni sigu mare ni e kinde kod Gachagua ma ok jomasawa. Kinono mane yo ma Ruto nyalo dhigo, obiro nyisogi ni en lweny mane kinde gi Gachagua. To jo Central dhi penye ni ang'o manochwanyou manomiyo igolo Gachagua. Ok obi duoko. Okoro nyisogi ni en ok ogolo PSS gi, okelo CSS moko kendo mano kony. Jopiny orito neno josiasa mag masawa motenore kod Gachagua madhi teno Ruto e limbe makamano, kit rwak ma jomasawa dhi miye kaachiel gi lokruok ma limbe makamano dhi kelo e siasa mag masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Miche mag nyamburko mating'o jowuoth mag Supermetro ne ochope log tich mar duol mar NTSA mondo nongi. Okang' makama biro tok NTSA ne omako nyamburko go lesen mag tich manochieng' tarik 20 dweni. Nondo mag nyamburko go nochako kinyi mang'ich ka nyamburko mohewo 200 nonon. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Tok kano mag lesen mag tich wirani kaka geche mating'o jowuoth mag Supermetro osebed ka iriembe apeyni. Okang' mosekelo nyaka thoe apaya. Odiochieng' ma kawuono gechego ne ochopo mondo timnegi nonro. Nonro ma kama itimo bang' siem mana NTSA ochiwo ne jowuoth mondo kik idh nyamburko mag Supermetro. Obila bende ne omi siem mondo mak nyamburko mag Supermetro maybe yud ka ting'o jowuoth e apeyni ataro mar chik. Odiochieng' ma kawuono, moko kuom nonro mane timo ne nyamburko go oriwo ng'iyo chal mag body, speed limiters, ng'iyo teche ka tiyo yo makare, rango ka gintiere koda misip, kaachiel kod ng'iyo chal mar tie nyamburko go. E kinde nonro makamano, apisas mag NTSA bende narango ni nyamburko mag Supermetro ochopo rang'iny mowinjore mar ringo e apeyni. E kinde nonro no, derepo ywago reyo kaluwore gi achiedh nade ma gisebedo ka gikale e kinde thuolo mar ndalo 2 ma ok gisebedo ka gitiyo. Kazi iko chini, tumesota. Unajua kazi ya matatu pesa ya daily. Wakati hizi magari zimerara, hata mimi nimerara. Juu hii ndio ofisi yangu, naamka asubuhi na ndio napataka kitu ya kupeleka kwa nyumba. Kuna almost magari zinakunywa wangu mafuta zaidi ya 70. Aya, kila gari weke ngiri 11. Kwa hizo gari zote. Mtu wa kagosi ako hapo. Soja ako hapo. Aya,
Sasa ebu angalia sasa hiyo sasa jana na leo ni pesa ngapi tumepoteza? Tuko na magari zaidi ya 600 ama 600. Sasa ebu piga mahesabu sasa kampuni pesa yenyewe imeralisha leo hata si leo ebu hesabu kama ni siku 4 ama 5. Uone sasa ile hasara yenye imeenda. Telo mar Supermetro korka korgi wacho ni geche magi osebedo kaluwo chike magapaya. Kagiseo ichlit madibed ni ibionegi gi SACCOs mamoko. I feel it is we are being targeted because success doesn't come easily. Because when you are climbing, there are so many people who want to pull you back. Our chairman and our board and all our drivers and together, we are trying to work as a team. But you will find that people don't want us to work as a team. Like now when you look at today, we have over 500 to 600 buses. It is a big loss when you start looking from us feeding our families, from the investors, the losses they are getting, from the company itself, the revenue they collect, and even the government from the revenue they collect from fuel. They could have told us, if we have like 600 buses, let's say like we bring 200 this week so that we can continue working and carrying our customers. Now when you bring the whole lot here, it is a little bit unfair. Wegi nyamburko mag Supermetro ojiwo customers magi mondo kik lal geno kuomgi. Kagimedo ni mohe derepe magi gi 700. Bende chano yudo tiegruok chieng' tich mar juma mabiro. Madereva wote watakutana Monday na NTSA wanje ndio waweze kufanyishwa interviews na NTSA na yale makosa ambayo walikuwa wamefanya madereva wetu NTSA iwaambie ndio wasije wakarudia makosa hiyo tena. Customers wetu wasije wakawa na wasiwasi wowote kwa sababu sisi hatuna uoga wote, tuna comply. Now we have been complying, sio kusema ati ni kucomply, tuna comply. Isipokuwa ni vile hatuelewi kwa nini mambo mengine yanaendelea. Kusema ukweli, hata hiyo Jumatatu sio mkutano wa kwanza sisi kukutana NTSA na madereva. Kama kuna makosa tumefanya, inafaa hata hao wengine sako hizo zingine zile wote zinaua watu zichukuliwe hatua. Lakini sisi tunaona kuna behind that kuna mambo mengine inaendelea upande wa sako. Sharon Ongao, Ramogi TV. Mapek no wuok e kar dak ma Jericho mayudore kaunti ma Nairobi bang' kweth ariyo rem chope winjruok ewi wach lowo moro mayudore kar dak ma kono. Kaka jafwambo mara Anthony Achayo lero, kwethgo kwayo tend kaunti no mondo owuog oko kendo kel kwe e kindgi. Kweth ariyo mawuok e kar dak ma Jericho nobedo gi ywaruok mapek midhiambo ma kawuono mae bang' kane gikoso bedo gi winjruok e wach lowo. Gino mochuno bila mondo chopie mondo kel kwe. Ywaruok no muoche kin jodak ma Jericho kaachiel gi oganda jodin Islam manoriko ni alam margi magodhiambo ka kweth yango ni mano lopgi. Jakom jodak ma Jericho lero kaka lobno noteng ne nyithindgi kaka kar tugo kinde gedo magute makono. Change of usage mtuoneshe stakabadhi na wote nimalize tumetafuta title deed ya Jericho yote. Wanasema ni yao lakini hawana stakabadhi. Wanasema ni playing ground. Na wao ni tenant wa Kanjo. Na hii uwanja ni ya Kanjo. So Kanjo ndo walitupatia hii uwanja. Kata kamano, jakom jodak makono yango kaka weche noduogo lokre. Bang' oganda din jo Islam nosieko kanyo kagiramo ni mano lopgi. Katika stakabadhi za Nairobi County Government hii inaitwa green spot ama area ya watoto kuchezea katika stakabadhi the Nairobi County Government. Korka korgi jatendo gana jo Islam mabende neni kanyo yango ni gin gi oboke manyiso ni mano lopgi. Hiyo change of service kutoka kwa playground ya watoto into a religious faith organization iko wapi? Tukae chini. Na katiba ya 2010 ina protect kila Mkenya hata huyu mtoto. Sasa ni kuhusu huu uwanja mnauona hapa. Huu uwanja tulipatiwa na Kanjo 2007. Stakabadhi niko nazo. Uwanja ulikuwa wetu kwanza ulikuwa ule, lakini waliokuwa mahakamani, waliokuwa mamlakani wakati huo wakabadilisha, wakatupatia document turithi huu. Kweth giduto nonyiso dwaro mar bedo gi romo mar kelo kwe kindgi. Ka bende gikwayo tend kaunti ma Nairobi mondo konygi kelo kwe kindgi. Umeona hii shida mpaka Karawa amekuja. Hii ni makosa sana kwetu. Kwanza mimi najilaumu na inafaa pia nyinyi mjilaumu. Hatufai wakati huu 60 years after independence tunapigana kwa sababu ya shamba. Inafaa tukae chini tusikizane. Si kuja na kifua, tukae chini tusikizane. Hivyo tu. Anthony Achayo, Ramogi TV.
Siganano mar Anthony Achayo bende makoro terowa e yweyowa mokwongo e chenro ni mano mar Oimorero kamana inya Okoth Onjiko ja Ungas iwacho neno Ramogi yo makare kod jao ineno kod jao di Lucy Okoth japuonj Morris Oyoko bende Okongo Junior Oimorero kamana hinye iwacho ni bende iyudo ko intere Rusinga e Homa Bay County Okinyo Nyasuba kawuok Migori Rayudhi ibendi neno chenro e yono makare Toto Uyoma ibendi wacho ni intere Bondo Technical Training Institute imoso baba ni kod mama ni Kosti kod min Vena kagintiere Uyoma Mirando kaito Nelly Akelo ibendi wacho ni luo chenro kentiere Kayole jo NTSA gobe omanye nyaka iwacho ni omanye nyaka jo Forward Sacco bende otim negi nonro kamana inya kuomo otema gima bende donjonwa wadhi e yweyo ka waduogo to bedo koda twak marwa mar mine wacho kikidhi mabor. Bin pirumo ni kendo gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo toll number mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Citizen Duka, the home of discount. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane.
Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E higa 2016, Pamela Faith Aoko Omolo nomake piny mabor mano mar Malaysia e paw ndeke ma Kuala Lumpur. Osike noyud kod yath mamero ji mong'ere kaka meth. Piyo piyo nong'adne ni inege kuom ting'o yedhe mamero ji e pinje mopogore. Kata kamano, tok ng'ur manokaw higni mabuop ne nodwok kum mare nyaka bedo gi yedhe mamero ji manomiyo otwe kanyakla maromo higni 12. Faith en achiel kuom jo Kenya maloyo 1,000 ma bende otwe e pinje ma oko e wi ohand yedhe mamero ji. Gisani piny owacho ma pachoka temo reso ngima ja Kenya Margaret Nduta mogane twech mar tho e piny mar Vietnam. Faith ni kodwa e studio omiwa sigande kaka inoyudore gi ketho machalo koda manero erokamano ahinya Faith oimore. Oimore ahinya. Wago erokamano maduong' ni iwuoyo kodwa odhiambo ma kawuono. Inyalo mana ulori to Faith en nyakanye kata chikanye kata oakanye. Karawe nyinga iluonga ni Faith Omolo, ananyal soba Maruth Nyasaye loso ne dak achige msinaga. Owara ero Ruoth Yesu kaka jawar mar Lord chunya na yudo warruok kane od jela. E piny Malaysia. E piny mar Malaysia. Kamano. Erokamano ahinya. Ere kaka nichopo kanyo? Kadwa wacho sigana mara dibed mabor, tadwa na wache mana matin karure gi saa ma wan godo. Kenya kaendi adak e dala mar Kisumu kendo natimo ohala mar lewni. Nan miyono mane timo ohala. Lewni mage? Lewni mag mtumba. Kanoromo higa mar 2015 mane dwe mar 6. Nayudo osiepna achiel mane ja Kenya kaendi to ne Ruoth Nyasaye noloso no dak nodhi okende East Africa. Koro nwaromo e Facebook. Kane waromo e Facebook nyakono nang'eye through nyamera matin. Koro kinde go nong'eyo tich mana tiyo samoro koduogo Kenya ka to nong'eyo na uso ne lewni. Odiochieng' moro achiel nowachona ni waigi moro nitiere e dala mar Malaysia motedo ne ja China e piny mar Malaysia to gin koda duke miuse gik moko e piny mar Malaysia to gidwaro ji 3 ma e piny mar Afrika mondo bi otinegi. To pile ka pile ing'eyo ni piny mar Kenya ka wawinjo ni dhi tiyo abroad, dhano bedo koda mor e chunygi. Nabedo gi mor e chunya ka naneno na dhi tiyo abroad. Kendo pesa manonyisa ni dhi chula ka nang'iyo gi pesa mar Kenya ka, to nayudo ka pesa no duong' moingo chudo mar Kenya ka. Niloso pesa di kama e ohand mtumba to nosing ni pesa di kocha? No, ohala mar mtumba pesa manosingo na nok nyal chopo ohala mar mtumba kabisa nikech ohala ni chien piny Kenya ka. To owuon nowachona ni kama nadhi tiyeno ni dhi chula siling 3,000 e dwe. Te 3,000 mar pinyno king'iyo piny mar Kenya en karibu 120 mar Kenya ka. Koro nang'i neno ka pesa no ne pesa maduong' mane nyalo konya. Kwanda managoyo kaka ng'ama miyo mane nigi nyithindo, naparo ni ka wuok e piny mar Kenya ka ma dhi adak oko kata higni 3 aloso gima loso, adhi yawo kara mar ohala maduong' kata nyalo timo gimoro maduong' manere. Koro nabedo gi mor manawe oda manawuok kana dhi e piny mar Malaysia. Koro seche manadhi e piny mar Malaysia no,
Nyako no nomiya parcel. Parcel manomiya. Chien ka iwe familia mari. Chien nyithindo. ka awe familia mara ka familia mara bendo mor na yudo tich. Nawe nyithindo ma nyathina matin ne en jahigni 3. Koro seche mana nawuok kamor ka ng'eyo nadhi tiyo. To kare tich mana dhi tiyo nopogore gi gima nie pacha. Seche mana wuok ka nomiya parcel. Ka nomiya parcel. Ogi Kenya ka? Parcel nomiya gi East Africa. Nawuok e piny mar Kenya tadhi ode. Kadhi ode piny Mano East Africa piny mane? Piny mar Nigeria. Ka nadhi e ode piny mar Nigeria dak kamoro ni Lagos. To ne odiochieng' mane onego bed ni adhi e piny mar Malaysia mana atieko ndalo 2 e ode. Katieko ndalo 2 e ode odiochieng' mogik ma koro onego bed ni adhi e piny mar Malaysia, wane kode mtoka achiel kachiel gi jaode. To jaode wachone ni jaoda pok awinjo kiwacho ni osiepni parcel monego bed nomiyo nyaminwa kochopo e piny mar Malaysia. To jaode nyisa ni e osiepa waywa nyocha nonego bed ni adhi limo. To nikech ine mikwongo dhi e dala mar Malaysia, waywa no nyocha nyuol en gi nyathi matin ma newborn. Koro in ma idhi Malaysia ni anyiew gik newborn things madwaro ni mondo mi ikowne waywa. Maendi ka une yo udhi e airport. Mano yo kwa dhi e airport kodong' karibu dakika 15 wachopo e pab ndege. Koro ambe nikech pacha ne onge gimoro kendo nokanyal paro ni nitiere paro moro amora mane gin koda jogi bineno ka gima gin osiepeni. Gin joma beyo kanane odgi kanyo walemo kata sama nawuok ilemo na ka wawuok. Koro naneno ka gin joma beyo. Koro seche mochiegni chopo e airport kana wacho wachno onge pingo moro amora mana nyalo pingo nikech gin e joma omiyo yudo tich. Ne gichalo ka agent maker mogole e piny mar Kenya kaka tere piny mar abroad mondo mi adhi ati. Koro seche mane wachopo e airport bag ne nitiere manokete boot. An awuon kana wuok e piny mar Kenya ka nan koda suitcase mara achiel maduong' koda handbag mara matin moting'o simbe na gi documents meka nikech nang'e nadhi e tich. Koro kwachopo e pab ndege ma piny ma Nigeria to ne gilor ma gigolo bag e boot. Bag no norang malong'o e piny mar Nigeria. Kano yaw i bag nitie mana gik nyathi mayom monyuol moting'o chupa maduong' gi gimoro amora, oting'o lep nyathi gimoro amora madibed ni mag newborn. Kendo nachako safar kamor, chunya ne mor. Kana chopo e piny mar Malaysia. Mano koro in gosike 2, suitcase ni to gima gimiyi. Suitcase na gi suitcase ma gimiya ni. Kata sama ni cheko to gichung' kicheko suitcase ni. Magine magikete mesa kama ni icheke ni. Koro kosetiek checking nyaka jogo ne ranga joma ne cheko suitcase go to ging'iyo denda ni to giwacho ni in gi lewni mag newborn mabecho manade, nyathini en nyathi madhi winjo maber manade. To amba buonjo kodgi nikech chutha nang'e ni en lep nyithinde momiya na ting'. Pacha onge gimoro amora marach. Koro kachopo e piny mar Malaysia to kochek bag mara nocheke machine. Malaysia gicheko bag diriyo. Icheko bag e machine tichaki cheke e mesa machielo. Iyawe kore kigolo gik moko. Koro kano check bag na e machine, bag na ne ber. Bag ni be kocheke e machine to bag ni ogolo sound moro mopogore. To kogolo sound moro mopogore to girango wang'a to gitere e mesa. Koro kane wachopo e mesa kacha to kirango bag ni onge rach. To ka girango bag ni gigolo gimoro amora ma iye. Koro machielo momiyini. Machielo momiyani to gigolo gik moko te manie iye. Gituoke kende machine mondo dhi opime. Kano gol gimoro amora manie iye, bag ni ne ywak kendo ka golo sound ma light ma red. Manyiso ni nitiere danger. Koro omil ma pogore. Ywak mare no bene buoga. Koro gie seche go ema ne giwuoyo koda to thothne pinyno ok ging'eyo wacho dhok ma kisungu. Ng'enyne ne wuoyo koda gi dhogi. Koro ok nanyal winjo wach gima ne giwachona. To napo ka mwindi moro achiel nobiro ira temo chako wuoyo koda gi dho kisungu to penja ni to ne dhi kanye. Tanyise nabiro tich e pinyni. Ibiro tiyo tich ang'o? Tanyise nabiro uso e wholesale machalo kama. Tagolo documents ga mane bag. Tamiye. To kamiyo gi documents to ging'iyo to ginyisa na dieri dukni gi nitie 4 kaka iwachoni. To wuon gi bende en ja China ma pinyni. To wuon gi pogne wawinjo ga ni kawo jo Afrika kowuok oko ni biro ndiko tich ka.
Mar ariyo kata jaode ok en ja Afrika. Ng'ama wacho ni jaode Afrika, tanyise ni agent mano yudo na tich mondo mi abi atie pinyni. Koro ginyisa to agent no ni kanye. Takao namba tamiyogi. Koro ka simo ywak, mano pok gi golo gimoro amora e bag. Ka simo ywak mondo mi gigoche ne nyako no, jal mano ora ka wuok e pinyni, to nomako simo piyo piyo nikech chal ka gima ne ging'iyo sa mana dhi chopo gode piny cha. Koro komako simo to luonga mani Faith isechopo, tapenje mana ni tapenji nyarma, bag mani miya mana moting'o gik nyithindo ni. Sani ka kori gole mashin to ywak mana mopogore to jogi penja mana penjo mang'eny ni. Ang'o mani e bag ni? To nyisa ni onge gima ni e bag no, kik ibed gi luoro. Koro kambe kaka makoro owacho ka jogi winjo. Owacho ka jogi winjo nikech sama go simo to jogo keto loudspeaker. To jogo nyisa ni kik iwach dhogu, wach dhok Kisungu, dhok monyalo winjo. Mano muindi manyisi ni nokonya mondo mi ong'e adieri mar wachna kamano ae. Koro koduoko kamano to muindi no kawo simu to chako wuoyo kode. To muindi no penje ni in gadier ni bag mimiyo mamani no bigode piny ni onge gimoro amora iye. To wacho ni an gadier ni bag no onge gimoro amora iye. Unyalo range mondo ung'i ka nitie gimoro iye. Mama no ang'eyo. Mok anyal miyo mama no gimoro amora marach. To muindi no wacho ni oyo kik wadhi ng'wech. We mondo mi wamuk bag ni mondo mi wacheki. Nikech yo mano kan godo yedhe go, iwe ni jogi dhi kuonde milose bege, ma Kisungu wacho ni industries. Factory kosekete chuth. Ok di ng'e, no bedo hidden ma ok di ng'e ni en gi kar kanye. Koro joka nigi lony mamalo mar rango gini. Koro nochuno jogi ni mondo mi we communication mani communicates godo kodgi, koro mondo mi okete cell kanyo ka gimuko bag ni mondo girangi. Koro seche ma gikete cell no, gimuko bag mondo mi girangi. To giyudo ka bethe bag koni koda koni no kane yedhe go. To gigolo to gitang'ona. To ginyisa ni wang'eyo ni gini ok en mari. To ng'amo ori ni we wateme go ne simu kendo. To koro kendo kichaki go ne simu to koyudre. Nodhi oloro gimoro amora mare. Ogo mteja ma koro koyudre. Koro ade madong' e gino. Mane momiyo nayudore jela. Koro gie seche go nabede sel mar airport kanyo ndalo 14 kapod gikane airport kanyo. Bang' ndalo 14 eka gitera ka polis machielo. Ka polis machielo no bachaka bedo ndalo 14. Bang' ndalo 14 no to tere court. Kotere court bang' ndalo 14 to tere jela. Jela manantiere niluongo ni Penjara Wanita Kajang'. Mane en jela maduong' kaka Kamiti Maximum Prison. Koro mane jela mikete jogo momak gi yedhe e pab ndege. Koro seche mana donje jela kanyo, asebedo ka wuok e jela tadhi e court, awuok e jela tadhi e court. Atieke remand higni madhi 5. Mano kana dhi e court e wachna. To odiochieng' moro achiel kana dhi e court, ma koro nadhi mondo mi odhi ong'ad bucha, to judge mara, jang'ad bura mara nokoyie koda. Jang'ad bura mara nowacho na ni jo Afrika osebedo ka ketho pinygi. Koro ang'ado ni buch tho mondo mi onegi e pinyni. To kowacho wachno obed puonj ne jo Afrika mamoko. Obed puonj ne jo Afrika ma ketho pinygi. Koro mane kaka judgment na ne en. To kowacho mano to ok nawinjo ka buok ahinya nikech nang'eyo ni Nyasaye mana lamo kata Nyasaye manochweya nong'eyo ni an ng'ano miluongo ni innocent. An ng'ama ne kia gima ne timore. Koro nating'o mana bada tanyiso judge naduoko ni erokamano kuom ng'ado na bura mar tho. To judge nopenja diriyo ni iwacho nang'o mokawinji malong'o. Tanyise nadwa mana go ni erokamano kuom ng'ado na bura mar tho. Koro nawuok e court kanyo kachaka adok e jela. Koro sama nadok e jela ni, abet e jela kanyo kapod aparo gima datim. Communication noduogo bedo gi familia mara, ka familia mara ywak kaka nong'adna bura mar tho. Nikech ne en wach malich ahinya. Mana kaka nomaki ni koro nigochonegi. Sama nomakano nagochonegi mano odiochieng' manomakano. Be ne en wach matek kuomgi kabisa. Koro negisiko ka gijiwa nikech neging'eyo ni nomaka e gima nokatim. Koro pachgi duto negijiwa kendo negiketo geno nadhi duogo. Koro sama ne koro pachgi noduogo lokore
en sama nong'ad ni bura mar thoni. Mana kaka sani neno kaka familia man Dota ywak ni, mane kaka familia mara ne ywak. An sama go simo to gi ywaga. To koro wapenji, ne en koro nong'ad ni buch tho. Sani intiere kende ngima, ang'o manotimore? Resruok noa kanye? Bang' ka nong'ad na buch tho, to Nyasaye nodhi okonya mana dhi atimo gimoro miluongo na apil. Koro kana setimo gimoro miluongo na apil kanyo abedo kadhi e court kuom higni madhi 3. Kadhi ge court aduogo, adhi ge court aduogo. Piny mar Malaysia kaponi i apil case mari, nitiere court of appeal moting'o judge 3. Judge 3 mano ja China, ja Malaysia kod ja India. Koro kin judge 3 gi, ja India ne ni kora, ja China ne ni kora. Ja Malaysia malayuni ne onge kora kabisa. No chalo ka judge mokwongo manong'ado na bura mar tho. Ka nonena to nonyisa mana ja Afrika oseketho piny ni ok oyie koda. Koro an nasiko ga kadok e jela to nalemo gi geno kuom Nyasaye, geno mana geno godo kuom Nyasaye gi lemo mana keto motegno. Ema nyalo wacho nokonya. Ema nokonye. Koro odiochieng' mogik kana dhi e court to napoko wacho na ni ng'ama judge mana ok dwara ni ene manowacho nodwa tweya higni 30. To higni 30 modwa tweya ni dhi chakore gi odiochieng' manong'ado na e burano. Matiende ni higni masetieko ka ok odhi kwano. Mano higni 8 ka ok odhi kwano. Koro achako manyien. To lawyer mara mane an godo, nan gi lawyer mane Nyasaye okonya godo maber mane Muhindi, mane iluongo ni Mr. Simon Morali. Lawyer ni emano dhi monyise ni kaponi do ng'ad na higni 30 go, to maka noweya mondo adogi e buch tho. Nikech an innocent. To nopenjo lawyer nang'o momiyo lawyer wacho ni an innocent. To lawyer nonyise ni gimomiyo wacho ni an innocent, wanyalo ng'iyo CCTV, kaka nochakore, gi kaka kiondko nogoye seche manomake. Ng'amotimo gimoro inyalo neno. Koro weche mane lawyer nowacho nodhi omako chunyi. Ochako postpone bucha chaka dok. Koro kachaka dok kendo bang' dweche 3, to Nyasaye nokonya kachopo kanyo to ginyisa ni ong'adna bura, an kora dok e piny mar Kenya, mana duogo piny mar Kenya kae tarik 12 Disemba higa mar 2024. Mano higa mokalo. Higa mokalo. Masani an koda dweche madhi 4, pok achopo dweche 4 e piny mar Kenya. An koda dweche madhi 4. Wagone Nyasaye erokamano. Nen gima matek e kinde ma nintiere twech kono? Ok nen gima mayot. Nen gima matek nikech mokwongo seche mana ntiere jela, nane jela e piny mawendo. E jela maonge watni moro amora manyalo neni. In ng'at achiel to ng'adni buch tho to in e piny mawendo. Nikech iwacho ni jo Afrika kia ni ng'enye matimo tijego eko, ni romo gi jo Kenya moko e jela kono? Na yudo jo Kenya moko e jela, kendo nitiere jo Kenya manobiro bang'a e jela. Ma kata sani kane wach ndutani nowuok, family gi ogona simu, family jo jela 2 manie jela e piny mar Malaysia. Ka ywak na malich ahinya ni Faith, wawinjo ni duoko nduta e jela ma piny Kenya. Kiyie ikonywa mondo wambe oduokwa udhi otwe e jela mar piny Kenya. To ka penjo gi ni wachni wakane, ginyisa ni family gi mane jela ma piny ka ema wacho ni nduta duoge piny mar Kenya mondo mi ayie akonygi. Koro jo jela ma na yudo kucho nitiere jo Kenya, gino timore Kenya ka ok en gima wendo. To nyalo bedo wendo nikech koso lony kata koso ng'eyo. Jo jela ng'eny mantiere oko. Jo Kenya mantiere oko e jela ng'eny ahinya. To sana otimore ne joma mine kata nyithindo manyiri matindo. Ka wuoyo kuom nyithindo manyiri matindo, mago ages machakre 18 and above. Nikech nyithindo manyiri gi otieko school to samoro onge pesa modhi godo e university. Kata otieko school to onge pesa modhi godo kata oyud godo tich moro amora. To ne mine bende nitiere mawuok nikech poverty. To nitiere bende mine mawuok miwuondo makia gima timo kaka nowuond Faith Manyaro Molo. Koro chunya ne gombo ni mondo mi awuo gi jawinjo moro amora mawinjo duonde seche machalo kamagi, ni gibed ka gitang' gi tije miyudo e pinje ma oko. Tije miyudo pinje ma oko te ok en tich malong'o. Sama ng'ato dwa goli ni dhi tiyo e piny ma oko,
bed gadieri ni ng'ani samodwa golini be en tich mar adier modhi golini koteri nikech giwuondo ji gi yore mopogore. Iwuondi ni dhi miyi tich, nitiere moko bende mating'o kong'eyo ni anta ting'o, to seche moseyudore chandruok eka wach ni duog donjone. Basto gima timore piny mar Kenya ka ni ng'eny Kenya ok ong'eyo ni pinje mag Asia gin pinje ming'ado ne ji buch tho. Koro jo Kenya paro ni seche ma chik mar Kenya kaendi chalo gi chik ma oko. Oyo, chik mar Kenya en mana mar Kenya. To kise idho ndege mikadhe pub ndege mar Kenya ni, to kamidhiye ni opogore en chik makocha. Gima naneno ne en gima lich miwuoro. Awuotho go pinge lweta, to pinge tienda, to pingo nodhi okadhe nungoni, nikech ong'adni bura mar tho. Tidak kendi e ot ma onge ng'ata ng'ata mineno. Kata chieng' ni nagombo mana maneno chieng'. Ma samoro achung' e drisa tawuoyo gi Nyasaye kanyiso ni wuora. Kimiya kata mano odiochieng' achiel mondo ane chieng' marienyni. Faith, e duogo mari koro tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo, familia mari norwaki nade? Kanachopo kawuoyo e duogo mara no, nochalo naka lek. Kata kapok aneno familia mara, an nochalo naka lek nikech kata kanane ndege makoro nachopo e Jomo Kenyatta airport ka, tawinjo kilando, ing'eni ndege kudhi land tilandonu kamulandie. Tawinjo kilando ni welcome to Jomo Kenyatta airport. Gino nomiya go nduru e ndege. Kendo na ywak ka go nduru katetni. Ma ng'at manobedo batha no. Wewe mondo wami pi ma imodho kanyero ma piyo piyo. Mano kanyero sama koro onyisowa kata ogonwa sigande mar bedo e tueche pinero mar Malaysia. En kokano duogo, mano kanyero dwe mar 12 higa mokalo, bang' bedo higni gi higni tuech e piny noero mano mar Malaysia. Bende kako wacho kanyero, nok en ja Kenya kende. Oseneno ka kendi report wacho ni maloyo ja Kenya 1,000 osetwe e pinje ma oko, pinje kaka mag Hong Kong, mag China, mano kanyero ma Singapore, Thailand, kanyakla kod Malaysia kumane entiere. Iwacho kanyero ni ka Olande ni koro ndege chung JKIA. Mano mor. Kana winjo ni welcome to Jomo Kenyatta airport, nago nduru e jela e ndege to na tetni ng'ama dichuo manobet buta nobuok nikech nan ng'ama gonduru to chung' achalo ng'ama dwano ringi to kobuok to mako mana lweta to ne luya ne tuchna e denda te tatetni to penja mana ni tang'o mitetni kama bed piny mos to penja ni sedak Malaysia higni marom nade tanyise ni asedak e jela ni kaki chalo ni ae jela anyise na ae jela higni adi anyise ni higni 8 kane jela nong'adna buch tho to penja ni jela ka nitiere jela ma Malaysia nitiere jo Kenya tanyise ni ng'eny to nyisa na adier ni to nyisa ni mos koro mor gi hilo manan godo ni aduogo e piny Kenya. Nayudo ka jowetena ne rita airport, men jaoda kaachiel koda nyiminena gosiepe mamoko. Kana neno gi to ne nduru, gimbe gigoyo nduru. Gimor. Nduru mar mor. To kadhi machope oda nyithinda norwenya. Nikech nyathina matin kaka wacho na wegini adek. Nayudo ka wuoyi bor moinga. To konena en ong'eya anta orwenya nikech bang' higni 8 gi nok anene. Koro an apong'a moringo mohaga to ywak. Tapenje ni to in ng'ama ywakni? To nyisa ni mama ikiaya an Bravon. Koro nodonjo na malit ahinya ni kari nyalo dak nyaka oko mikia nyaka nyathini minyuolo. Koro mane kaka ne chalo. Erokamano ahinya Faith kuom miyowa sigandi. Ang'eni en sigana mabor. Watema mar diye mondo omak seche mwantiere go sani ni. Kata kamano en sigana ma itimo maber mar wache mondo ji ong'e. Chopa ni ikawa tije mabendo kilero mano gima koro nyaka ng'i. Kawa osike
ok jite magino siepe ngato wuondi awuon nikech iwacho ni kaka jogieki giketo magilemoni to kare ging'eyo gima gitimoni wago erokamano wageno ni pod wabogo mbaka machalo koda minute ka ahinya koro ne jo Kenya ma bende wuotho e pinje ma oko bed motang' kabisa mano kanyero e ote ma bende Faith we wagodo odhiambo masani e chenro ni mar mine wacho. Explore the Holy Land. This is Dathna View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo miyudi galagala kaka skiza turmani ni *860 *416 # Ramogi TV and ot mar jower duto te. Shalom. E pau tuke ni seche koro ikwano kodi chieng' makinye piem mar WRC Safari Rally biro rumo kendo jaloch ng'ere ayanga tima Toyota manoyudo loch higa mokalo kotelegi kod dereva Elfie Evans nigi geno manuoyo lwetgi ne loch kata doko ni koth machwe gwenge ma Naivasha kachiel gi yore mok beyo osekelo midhiere ne derepe mathoth. James Opondo luono piem mag WRC Safari Rally kendo miyowa report makamae. Odiochieng' mar adek e piem mag Safari Rally nochakore okinyi e boma ma Naivasha bang' koth mapek chwe otieno mangima. Yore nobedo mapek ne derepe ka thothgi gechegi ne okethore kendo duoko geno margi chien ne yudo duoko makare. Nyaka sani jaloch higa mokalo e piem mar WRC Elfie Evans omako thuolo mokwongo. Odiochieng' ma kawuono nobedo maber kod Evans kata odoko ni mitoke noyudo hinyruok matin e kidieny mar ariyo. Feeling unwell all last night, today, and really suffering, so not easy, but also the conditions were super tough this morning. We got a puncture in the first stage, so we lost another 2 minutes, and yeah, all in all, it's very, very hard to keep the momentum and the motivation. Yeah, the first one of the morning was pretty good. Then on the middle one, we had a bit of bad luck with a puncture from somewhere, and then the last one we had even more bad luck with having some big group of zebras on the road. When coming flat out, I needed to avoid them. I couldn't stop completely, so I went off the road, not to hit the animals, and then we hit some stones and had a puncture again. Piem ne obedo mapek ne derepe mawuok pacho ka thothgi ne ok odhi nyime gi piem odiochieng' ma kawuono. Achiel kuom gigo ma osekelo midhiero ne derepe ma Kenya en sir moromo e kinde mathothgi ywak ni piem mag Safari Rally dwaro omenda moromo. Yesterday it was slightly difficult. Lakini Leo is much better. We did all 3 stages. One was okay.
but very rough with rocks, and then the other two were very wet. So it's got a lot of the locals out, but we managed to come through. It's all about expenses, really. I mean, it's not about we don't have talent. We have talent, but it's the amount of money that needs to be put in that is prohibitive for Kenyans to go to that level. Piem mag Safari Rally biro dhi nyime odiechieng' makiny ka piem mang'ulani e kind tim mar Toyota gi Hyundai. E kindeno ma Toyota biro timo manyalore mar kawo loch mane gikawo higa mokalo. James Opondo, Ramogi TV. Tim Kenya Harambee Stars otimo ikruok margi mogik motelo ni tugo e kindgi gi tim mar Gambia e tuke adhula manyotiko tuke pinje duto mibiro bagi alap manyayo odiechieng' makiny. E bwo kocha Benny McCarthy, Harambee Stars nigi geno mar timo maber e nyim johera mag adhula mapok oneno tuk Harambee Stars pachoka kuom higni 4 mokalo. Kanuoyo gi jofwambo, McCarthy olero ni jotuke osetimo ikruok makare ka point achiel mane giyudo ka gitugo gi Gambia tich 4 mokalo omiyo gi mijing'o mar yudo points 3 duto kiny. Kenya omako thuolo mar 4 e group F gi points 6 tok tim mar Ivory Coast momako thuolo mokwongo. Preparation is going on well. Everyone is ready to go for tomorrow. And I think the fact that we are playing at home, it gives us an oomph going into the game. So, yeah, I think everyone is ready. We're still in with a chance, and there is a likelihood of qualifying for the best second place. You know, so everything is possible, but we have to start tomorrow's game with 3 points, and that will send us on our way and trying to catch up with the teams that already have 12 points. Erokamano maduong' kuom bedo kodwa. Neno moko kuom ote ahinya nyaka luwore koda twak mobedo godo kod Faith. Wacho ni ka Faith noduogo kwa Malaysia kata Nduta mantiere Vietnam bende biro duogo, amen. Wacho ni penjna godo be none mama miluongo ni Rose Ojala mano iwacho ni nyamiri manotwe kendo pok onene nyaka kawuono. Aparo ni ka ing'iyo sigana ni to waketo nyinge moko kuom joma mine mabende otwe e pinje maoko. Roslyn Ojala en achiel kuomgi mabende pod ntiere e jele pinje maoko. Gwatimo muskendo wageno ni gene moko kuom jotwech mabende jopiny Kenya bokelo mondo tiek twech magi pachoka. Goyo ne Faith mos kuom gima ne otimore ne. Nyasaye nyalo timo gima dhano ok nyal. Omak wach Nyasaye e ngima ne duto te. Mano Kevin Kute. Jaela aneno twaka ntiere Karen. Erokamano ahinya to jogo ne wacho ang'o. Mana kaka no wacho Benta en ni tok simu mar 2 to koro jogo nodhi molal mapok ong'e wachgi nyaka odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom ote ni Otiso Ndeyo kantiere cham gi wadu Ramogi Ler kendi duoko erokamano ni Faith sani oseduogo dala. Ang'eni gin ote mang'eny kendo ote modhuro kaluwore koda twak ma wabedo godo koda Faith. Kawa puonj makamanero mondo ibende kiki yudri kuma chal gi Faith no yudore. Don kanyo koro watie godo chendo ni mar Oimore. Nyinga Jailieta jaloko mar osebedo Wilson Ochuka.